Okeyo. Ramogi TV, Nairobi. Janon bugi omenda mag piny owacho oyango ni kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni nowito omenda bura e hik omenda 2021-2022 kokalo e chudo mag jotich kod chudo mamoko mag kaunti. Kaluwore kod lipot ma gigolo, Homa Bay ne ok onyiso ler ewi kwan jotich manyien mane gindiko mane okelo medruok mar maloyo $1 bilion e chudo mar jotich e higa achiel. E lipot moyango duoko mar nondo mane otim kod janon bugi omenda ni kaunti ma Homa Bay e hik omenda 2021-2022 e kinde telo mokalo, oyango ni nitie chich kaka ne oti kod omenda mag jopiny kaluwore kod rem bedo kod obok masiro kaka omenda ne otigo e moko kuom chudo mane kaunti otimo. E chudo mag jotich mongirore e kaunti no, lipot janon buge mag omenda oluwo ni $4 milion 93,825,542 mane giyudo wach ni oketi. $4 333,775 ema ler ne oyangore, ka kwano ok nyal yango malong'o kaka ne $196,522,226 notiyo. E omenda no bende ler malong'o onge ewi $11,991,777 ma okoni ne otigodo e chulo jotije lwedo mag kaunti kaluwore ni onge ler kaka ne jotijego donjo e tich kod kit tich mane gitimo. E $4,333,825,542 manoketi ne chudo mag jotich, chudo manokawo $426,426,726 ne otim aching' oko mar lai mar lony manyasani mar IPPD, gino magikoni nyalo kelo rot mar lal mar omenda kaluwore ni kaka chudo ne otim ok nyal yangore. Chich machielo mowuok kaka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay notiyo kod omenda hik omenda 2021-2022 en medruok mar $1 milion 47,235,134 ewi chudo mag jotich kowuok e $3 milion 46,591 hik omenda 2020-2021 nyaka $4 milion 93,825,542 hik omenda 2021-2022 ka gima kelo chich en ni onge gima yango ni ne ondik jotich manyien koting'o lendo mag thuolo moro amora mar tich, andika manyiso ni jotich mathoth ne omed lemo mag tich bende. Kata obedo ni piny owacho ne olero ni ma ne obiro kaluwore kod winjruok ma kanyakla kata CBA e kind sirikand kaunti ma Homa Bay kod jotich mage, onge gima nyiso kwan jotich mane otim godo winjruok ma kamano kod medruok ma moro ka moro nowinjo bed ni yudo. Kata obedo ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay e telo mokalo ne okoni $1 milion 416,731,548 ne otigodo e nyiewo mwandu mopogore opogore koting'o $248,698,285 e chwalo chenro moyiedhi. Chich oneno ewi kaka noti kod $19,944,513 ma ikoni migawo mar thieth ne otiyogodo e nyiewo gige thieth kaluwore ni onge ler manyiso kaka ne otim chudo mag mwandugo kendo kelo chich kaka ne oti kod omendago. Ewi wach machielo manyuolo penjo bende en kata obedo ni kaunti no ne okoni ne gichwalo $1 milion 177,145,243 ne od bura mar kaunti ma Homa Bay e hik omenda 2021-2022, mana $1 milion 122,267,322 ema inyalo yangi ka $54,877,921 ok nyal chiw ler mare. Janon bugi omenda piny owacho bende okoni nyalo bedo ni mibadhi ne oneno kokalo e gedo mag apeyni, kata obedo ni $3 milion 186,881,869 noyud ni oketi ne chenro mar gero apeyni koting'o $844,809,889 manotigodo e gero apeyni madongo kod gedo mag olalo koting'o chudo mag $71,918,951. Ler mar $71,918,951 ok nyal yangi. Lipod nondo mar janon bugi omenda kata Auditor General okoni moko kuom gik ma kelo to kaka ni kaunti ma Homa Bay otiyo kod omenda e hik omenda 2021-2022 oting'o yo ma ok ler manondik godo jotije kaunti, chudo magalagala manochwal ni duol mar riwruok mar Governors, tije mane ok otiekie wang' sa koting'o gedo mar kama mine nyalo konyore e od thieth ma Okikia Mayo, deko gero od thieth ma Thuon Gweno Dispensary kama $3,530,431 ler ne gwenyore, gedo mar alap mar tuke ma Homa Bay ma $420,209,283 ok nyal yang obok manyiso kaka ne otigodo bende en achiel kuom gima kelo chich. Bende oyangore ni kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod jotich moko mapok omi tiegruok mong'ith e wi chenro mag ng'iewo kod uso mwandu mag piny owacho midendo ni procurement.
E kinde ma piny owacho mag counties medo keto kenge mag neno ni omenda mag jopiny otigo e yo makare, jadon bugi omenda kata kamano koni pek ma osebedo en deko mar chudo mag omenda kowuok e piny owacho mamalo kadhi ne piny owacho mag counties. Koro mogi mago gin duoko ma